iyudo ka nigi thuolo maber en emilande. Mar ariyo iyudo ka ji mang'eny nyalo bire e ng'anyo kacha mawinj ma support gima uwacho. To mar adek katieko en adier ayie gi ng'ama wacho kanyo ni shida maduong' ma wan go en unemployment gi dhier mang'eny. Koro iyudo dhier nya dhiro ji matim gik moko onego bed gitim ma ginya kwalo mandas gi nyuka miuse chiro. Koro kanyo bende onego warange ni to wakonyo oganda nadi mondo oyud tich, oyud ohala ma ginya timo, wagol dhier e kindewa. Kata kamano jatend piny nyocha kana chiwo kata mana title deeds e gwenge mag Ruai nowacho ni notemo mar chiwo thuolo mag tije ne vijende, to nitiere jok matiyo gi vijende e bayo kidi gi dhie maandamano. Mano bende nowacho, noporo wach makamano nyocha. Ento temo nadi nikech anto pok dongo wacho ni finance act kata mana chik mar omenda ni owacho ni nitiere thuolo mag tije ne rowere. Kinde ka kinde dongo wacho ni ute maromo 200,000 ma idwaro ger. Macha to jokes nikech mokwongo ok apar kaka utego ibo ger malong'o. Aneno ka idhi ger gi 2-3 mana mar wuondo wang'. Mar ariyo kata obed no ger gi ot ka ot nyalo mana miyo ji wawach ni ji 10 tich. To koro kata ka ginine iyudo ka 250,000 units. Mano tiende ni will give employment to say 2.5 people. Mano ka ji 10. To here we are estimating ni ginya chopo kata ji 5 e unit ka unit. But mar ariyo en tich mar dweche 2, dweche 3 to odno rumo to koro idong kendo kionge tich. And so it is an unsustainable form of employment. Moro mar temporary, moro mar ni iyude gimoro idhi nyiewo go nyuka imadho. To ok ni en gimoro manya konyo oganda magol ji e dhier kaka wadwaro. Erokamano ahinya. Bende ng'eny nyaka gi sani polis kata obila nosemako moko kuom jonjore ahinya manotoyo kich gach Royal Media cha. En achiel kuom jonjore ma bende nomako odiochieng' manyoro e gwenge mag Kibra. Kata moko bende nomaki iyudo ng'ato achiel gi simbe 4. Ipenje ni simbe 4 gini timo nade? Mago gin mana simbe mag kuo. Kata kamano moko kuom oganda ma bende nolalo simbe gi odiochieng' manyoro, moko kuom gi bende nomola e stesend obila ma bende ne giyudo simbe mage. Odiochieng' manyoro ng'anyo katimore bende nwantiere gi wendo, nwantiere gi jatend piny mano mar Iran, raisi notimo limbe mare odiochieng' onogo manyoro, kendo bende nowuok odiochieng' onogo manyoro kodhi timo limbe moko e pinje mag Afrika. Odiochieng' manyoro mano kata mana picha mane ngene ng'anyo bende katimore to neno kata mana kaka nomundo e kar jot mar jatend piny. Dakika moko mar mondo mi rom sa achiel mar okinyi nosemole piny Kenya kendo romo gi jatend piny. Mano wanyiso kata mana picha mane ngene bende ok en kata mana repode michiwo Kenya ka gi ute mag fwambo kata mana pinje maoko bende menyo ng'anyo matimore pacho ka. No, ng'anyo is important. Kata jo France aneno ka nyocho ng'anyo. Kata jo US na aneno ka ng'anyo ndalo Trump. Kata ng'anyo is important and it is global. Kanyo to onge shida. Shida maduong' en ni nyo ng'anyo ka raisi chopo. To bende kaka itime, ng'eni bende mano be shida maduong' kendo. Okay, kaka iwacho ni nikech obiro to wang'anyo. Koro mano nyaka bende timre nikech the sovereign of the land ng'ama duong' e Kenya kama moloyo en Kenya, mwananchi wa kawaida. Ma mwananchi ko wacho ni anadwa ng'anyo kawuono to in idwa biro chieng' mong'anyo, in ema koro range kaka iketo plan mondo odonj gi plan mwananchi mondo mwananchi oyud kaka ng'anyo to in bende yud kaka iwuotho. Gima apani nya gombo ni mondo awinj nikech kanyo nyok wayude wachno maber ni e winjruok mar Kenya gi Iran nyo gin winjruok mage. Ang'o manyo raisi okelonwa mwanya wacho ni mae abani dhi konyo oganda, ma dhi konyo kama, ma dhi konyo kama. Gima ng'eyo